ni penjo no kadok e penjo mi penja kamano oyiena mondo anyisi ni katiba marwa wacho maber ni office mar the presidency the entire office the office mar the presidency mano deputy kaachiel gi president that is office office ma signify the national unity en office ma kelo oganda te kanyakla en office ma kati ogoni ombulu midonjo jomoko goni kura jomoko ok ogoni kura tiji maduong' monego bed ni timo kaka ker en ni iserve interest mar oganda duto te bargi sani chal ka gima koro oganda wa koro wachal ka gima koro wabut lek wadhi mondo mi koro wago chong wabede piny or kneel down to the government mondo government omiwa services ma should not be the case nikech katiba wacho ni as a taxpayer en ratichwa mondo mi wayud dongruok nikech wachulo osuru kata wagoyo kura kata ok wagoyo kura ratiro marwa nyaka miwa omiyo adwa na wach ne ker ni gima machando Kenya gi sani ma kata oket